Koro chakruok mar higa mokalo, mine ma ae e region mar Nyanza moting'o counties 6 kiriwo Homa Bay, Migori, Kisumu, Siaya, Nyamira, Kisii. Moting'o region manene chon ne Nyanza province kipa koro Nyanza. Kamano. Koro ne wariwore wago mbaka. Wawacho ni to ng'eny members ok jo siasa, ng'eny members nitie kuonde ma gitie mopogore onge field mora ma onge professional woman ma ae Nyanza manie space no. Kaachiel gi nyiwa matindo ma kore ko graduate, kore ka donjo e space mar professional. Wang'iyo chien mowacho ni to yawa. Mokwongo, ere kaka wanyalo timo mentorship ne nyiwa matindo madonjo in the professional field mora. Mar ariyo, to wan gi role mane ma wanyalo tiyogo kata wanyalo timo mondo wamed tego dongruok mashinani e region wa Manyanza. Counties 6 gi, county ka county niania gi shida ne challenges gi mopogore. To ng'eny gi yudo ka nikech dhier. Koro joma mine yudo ni ok gichop lengo gi kaka gidwaro. School fees seche moko tamore. Seche moko ng'ato puro chambe to chiro kumotere use chambe no onge. Seche moko weche mag gender based violence bende ni ka koro thiro dongruok wa. Joma yudhe osomo otieko school, nafas mar tich onge, gima koro neno mane wang'e en ngware. Kidhi e communities medho nam, ing'e weche mag jaboya kaka timore. Koro yudo kama gite miyo koro joma mine, joma nyiri, joma youth koro ok dongre e yo kaka dwarore. Koro ne wabet piny mowacho ni wane mwalony. Mine molony, manyalo kelo mine mamoko. Wane mwalony. Wanyalo kelo wiwa kanyakla mokwongo. Aito wanyalo ng'iyo ni to influence ma ng'ato ka ng'ato nigo e area molonye no. Ere kaka kwakete together e pany. Okamano. To wanyalo ting'e mwatere back home mondo wakel lokruok. Koro wa feel ni wan gi a role to play e dongruok mar region mar Nyanza. Kane wasebet kanyakla to koro wabet mwaloso pany women, mwatimo ne registration and fully registered. Kaluwore gi sheria marwa mar Kenya. Then wachako wang'iyo ni to gik makamagi be samoro nyalo dwaro ng'ama patron ma samoro wanyalo dhi ire mondo med miyo wakata advice omed tudo wagi opportunities mamoko. Wang'iyo ji mang'eny to waduto te kaka pany women koro ne wasettle on waziri wa mawango e Nyanza mano ICT and Digital Economy Mr. Eliud Owalo wa approache to kuom ng'wono mar Nyasaye oyie bedo patron wa. Nikech wambe wang'iyo kendo ni to kata sirikal matiyo sani mar Kenya Kwanza, that is national government. Nitie opportunities kacha. Kata malure gi taxes ma jo Kenya duto te chulo. Koro ere kaka services go. Wanyalo medo tiego gi mondo gibi gichop mashinani kumonego gichope. To iye no bende. Wang'iyo ni national government podi nitiere plans machalo kaka Vision 2030 mar jite. Okamano. Wang'iyo kata mana nyocha governors mamine 7 nyocho launch G7 strategy. Ere kaka wan kaka professional women wanyalo tap into that space. Nikech strategy kolos to koro nyaka tere mashinani. Koro wadwa bedo face mar tero gino mashinani. Kiduogo chien county governments be. Dong wan gi national to wan gi county. County ka e kuma action timore e counties 6 mawachoki. Ere kaka wanyalo collaborate and tap into plans matimore a county government. Mondo waduto wariwruok wa kanyakla wakony the common mwananchi within those 6 counties. Makoro gin riwruok mag jomolony, gin mag weche mag siasa kaka neno kamoko kuom joneno magwa samoro sibedo kramna ka oro. Ote mabena